Nya koramuga jwang en tarik 25 dwe mar 12 higa mar 2025 odiochieng' mamoko kuom jo-Kristus dhialo nyuol mar Yesu Kristo. Odiochieng'ni arwaki ni mondo ibed koda ka chako chenro ni mar migago e tarik ni, to mokwongo magi e weche momiyo pek. Ote mar kwe kod hera oland ne jo-Kristo e kinde alama mar Christmas kawuono. Koro kawa bire mambele kanyono. En sirikal mo bende koro wantie mwadhi goye kura. Okai mar ODM oburo ginga jo Uganda luo mondo omed siro sirikand William Ruto mar medo nyiedho ber mag dongruok. Mondo mi wayud tich kamoro kang employee to ile kindi kubis makelo mangi quality di papuonjo jopiny. Rowere onyisi mondo non matut weche magiketo e mbui manyalo kelo negi midhiero e kinde mabiro. Machiegni nya koramogo jong nyalo tudri kodwa e namba mar 2-3-6-0-0 nyiso ni to Christmas mari chalo nade odiochieng'ni ma ji dhiale nyuol mar Yesu Kristo. Ne wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Gavana ma Kisumu Ngira Anyang' Nyong'o otelo ne jodak e kaunti no e dhialo nyasi mar sikuku kojiwogi mondo gibed gi kwe e kinde ni. Jodak e kaunti no noyuoro e nyasi mag lam e ute lam mopogore gi wer kod yalo mar rwako chieng' nyuol jawar Yesu Kristus. Jodolo bende ojong'wono e kinde ni mar ni mano e achiel kuom yore ma Uganda jo Kenya nyalo sudo godo nyime kendo dak maonge chochni moramora. Gijiwo bende achiel mar Uganda, hera e kind oganda kod kachiel kod bedo e achiel gi jogo maonge kod nyalo. Mang'eny chandore nikech kotimo marach. Gimotimo marach ne maluwe momiyo kwe onge nikech iparo ni ng'ane natimo ne marach. Koro gino chandi, to kidwaro kwe to in be nyaka ichwo kodhi mar kwe, bed gi ji duto kod kwe, kik itim ne ng'ato marach. Wabed jogo mantiere kod hera, kik waherre wawegi kendwa wawegi kachiel gi joutewa gi familia magwa, to wapare jogo bende ma ongego mondo wamigie gino matin ma bende Nyasaye omiyowa. Kwachiemo kachiel kanyakla kachiel kodgi to bedo mor ne ji duto te. Gima otiyo kuma bor oseduogo dala kendo wan gi mor ahinya Kisumu ka. Gima kwayo jopiny en ni mondo wabed gi kwe. Otia kwete ni nyithindo madha ahinya ng'ini kande Christmas to you excuse chame kwete matin. Itere mos wonam mondo kik yani irum kodi. Uwinjo ni podi chamo pelele matin kwete tiwe luongo mbunyuka. Gavana wacho ni kichamo pelele ticham matin, kik icham ya sasa. Ka huko ke kaunti ma Kisumu kendo wadhi e kaunti ma Siaya kama yule ni en fuongruok ne jodak mar Rieda kod alwora mare bang' jagoro mongirore migawo mar weche thieth Uma Oluga cholo negi konye mar sikuku kod ndigne mag wuoth ne jogo ma ni kod ng'ol e kinde ma jo-Kristo dhialo nyuol mar Yesu Kristus. Kolose kinde na Oluga okwayo jo-Kristus mondo oti kod thuolo mar nyasi ni nyayo kwe kod achiel mar oganda kagiluo ling'any mar Yesu Kristo. E kinde no Oluga kod moko kuom josiasa mane otene okwayo riwruok mar oganda luo e bwo sirikal mar manywanda motelnegi gi jatend piny William Ruto. I'm grateful that you have honored our invitation. Today we just want to share love. I have been sent here by His Excellency, the President, Dr. William Samoei. And he has told me to bring a small token of Christmas. Mimi nataka kuwatakia laheri Krismasi wale wetu ambao wanapata wheelchairs. Hata hii white cane wenye anasema Luth Maruoth, hii white cane bado iko mingi sana, hata watu ndio wameisha. Pia kuna wheelchairs mingi. Pia county
tutapatia wheelchairs zingine kwa sababu nataka hii iende kila pahali, na nimepatia wheelchairs kila county. Baba, mnavyojua alituacha katika hii serikali. Baba alikuwa anajua anafanya nini. Baba aliangalia mbele, anapiga hesabu za mbele zaidi. Na mimi nawaeleza kama mtu aliyekuwa na baba mpaka dakika zake za mwisho, mtoto wa baba, na wafahamisha ya kwamba haki ya Mungu, baba alisema ya kwamba alikuwa anaenda kumsupport rais 2027. Kawadhi nyime ni jadolo Marco Pere aka Bishop Philip Anyolo okwayo kwe kod hera e kindege mag sikuku ne ji duto manie pacho ka. Nyolo mane loso e kanisa Kopere ma Holy Family e kinde misa mar nyasi mar paro nyuol mar Yesu Kristo kalore kod yie mar moko kuom jo Kristo. Yango ni higani osebedo matek ne jo Kenya pinya kalore gi tho mar moko kuom jotelo kaachiel gi nengo mar ngima. Kata kamano okoni winjo jo Kenya oriwo lwedo e konyo ji maonge go e nyasi mar Christmas kendo tiyo kod thuolo ni riwore mar tiyo kanyakla achiel. Mungu alikuwa ametuma manabii wengi, wakakataa kusikiza manabii wengine, wengine wakauawa, hadi Mwenyezi Mungu akaona mtume mwanae, na mwanae anakuja ili kutuonyesha njia ambayo tunapaswa kufuata. I want to take this chance to wish you a Merry Christmas 2025. I take the opportunity to assure you of our prayers, and also I take the opportunity to encourage you as brothers and sisters and as Kenyans to take this moment and use it as a moment that can bring peace and happiness and joy in their families. Mondliete kod mine ma higni yang maloyo 200 e sub-county mar Rongo ne yudo mich mar chiemo e kinde nyasini mar Christmas kowuok kuom Jamasamaria mang'won ma oting'o Peter Obwanda Otianga. Mondliete kod mine ma higni yang ne onyiso morgi bang' yudo chiemo kido mopogore ka giwacho ni gin bende koro gidhialo nyasi mar Christmas kaka ji mamoko. Ojiw jogo malwetgi nitiere kod gimoro mondo opar jogo malwetgi ni nono e kinde nyasi mar Christmas. Piny to kora yoro kaka dhi chiemo. Kora gone nyakwar mirwa yoro kamano ni omer timo kamano kendo Nyasaye omed gwedhe kendo ayudo chiemo. Kora dok kamoro. Nyasaye kuyie otele maber opidhwa ka pod wangime ko piny malo. Ng'ata man gi nyathi ma nyanyalo, please we pande ot. Kete mondo koro mo Disemba kama mondo lwetwa oriwre kanyakla. Ma nyiso ni wariwo lwetwa kanyakla kaka nyithi Aluo, kaka nyithi Kamagambo, kaka nyithi Migori, kaka nyithi Rongo. Mane mo meado kwayo. Ka injirani malwete go, please okwaloro kanya wadu ng'at mibedo buti machiegni dhi nindo kech. Please miye gimoro mondo embo winy maber. Kendo ler mondo miya kwa nyithind joma jirendewa, owetewa. Please kik ng'ato nind kech ka in gi lweti minyalo miye. Jotuo ikar thieth maduong' ma Kisii oyudo fuong'ruok tok gavana ma kaunti no Simba Arati miyo gi mich mag dhialo nyasi mar Christmas kolose kinde mane olimo ute thieth mag Medifort kod Christian Marin. Arati ojiwo oganda jo Kenya mondo yie obedi achiel gi jogo maonge nyalo e kinde ni mag sikuku. Nyasi mag sikuku obagi gwenge mopogore opogore e kaunti no moriwo gi Sima ka jogo bende maonge nyalo bende noyudo mich mopogore opogore. All our health facilities, which I've done KTRH, I'm going to other facilities, private, because I've finished from the public one. Of course, I've done that. I've seen close to 600 patients in my facility here. I've seen also state story of our facility, one of the buildings which was condemned, where we evacuated over 500 patients. Wamenisaidia si kukuwa na chochote, nililemewa last week, wamenishughulikia, wamenipea dawa, nimepona na si kuwa na bili ya kutoka. You can see in my background, watu ni wengi. Hii ndio raha ya Christmas, kuchungumika pamoja, kukucha pamoja, kusherehekea pamoja. Hiyo ndio Christmas. Tungekuwa tunakula mandazi moja lakini anatupea unga, sasa tutaweza kula mandazi mingi. Akina mama wamefurahi, watoto wamefurahi pia na wazee. Tumeshukuru sana.
Ogai mar ODM oburo genga oji oganda luo mondo mi sir Stand William Ruto kaka yo mar yudo ber mar sirikal mare. Kaluwore go buru nyalo bedo ni ma ok en sirikal ma oganda luo no luto ne ombulu. Kata kamano bedo ni ODM ni sirikal manywanda nyalo konyo gwenge makaluo yudo dongruok. Paro mane osir kod jaod bura manyakacha Aduma Owuor. Josiasa mamoko mane oteno buru wacho ni gichiwo thuolo ne Oburu Oginga mondo twag kod jatend piny William Ruto mar chano yiero ma higa 2027. Maduong' ene mentie and piny rito go buongo. Piny tindo kobiro ma ji dhawe ni ng'iyo the energy. Akia ni buinjo kama kelono. Piny rito go buongo to giera mane mwanyari wogo ji mondo wakony piny luo. Spokesperson masani en Oburu Odinga. Magimo wacho is final. Kata tek kata yot. Final. Ka wamiyo Dr. Oburu Odinga teko kawuono ochak loso nwa gi Ruto mondo weche mag 2027 gitieknwa chon. Wang'e gik mwadhi yude. Ung'e ni ma ok en sirikal mane wagone kura. To wang'e ni koro ka wabire mambele kanyono. To en sirikal ma bende koro wantie mwadhi goye kura. Ok wadwa ni jowa mapod gore gi Ruto. Wawe uru gore gi Ruto. Nikech wan kod gi broad based government. Dhiang' kidwa nyiedho. Imiye pi maber. Imiye gi chumbi kete. To molasses bogada chabe ikete mikete molasses monang' modhigo. Mikoda thunde bende ikete pi maliet migine ne eka dhiang' mi chak. Jaod bura Masuna East Junet Mohamed wacho ni jokanyo mag ODM wacho ni en kod jotend ODM moko chano uso ODM ne jatend piny Kenya William Ruto ema osebedo ka chano tero ODM mondo oriwre kod riwruog duond buche siasa makwedo piny wacho nikech ok gimor kod sirikand manywanda. Junet wacho ni e kinde machuok mokalo yande ne oromo kod achiel kuom jotend ODM ma osebedo ka seyo sirikand manywanda kama ne okone ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta oikore mar siro ODM ka ODM oyie wuok e sirikand manywanda kendo bedo e kweth maketo sirikal tesreo. Medo ni jogo ma osiko ni ODM owuok e sirikand manywanda ong'eyo ni gionge kod mbii mar siasa kendo gimanyo kar pondo. Monday I think jioni ananiambia ndugu yangu kuna mpango mzuri nataka nikujulishe ya chama chetu. Ananiambia hakuna haja ya kusupport President Ruto, wachana naye. Tutoke kwa hii mambo ya broad based. Mimi kwa kazi yangu libaki tu. Tufanye namna gani? Anasema tuko na mpango mzuri. Ananiambia ati former president Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over $1 billion shillings in our party. Ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara. Then tutashinda uchaguzi ujao tukienda kwa United Opposition. Anasema wengine wenu kama wewe mimi najua ile kitu utaki ni huyu naitwa nani wa Munyoro, huyu Rigathi. Hakuna haja wewe fanya hivi, wachana na Rigathi tupite njia ya Uhuru tuingie kwa United Opposition. Nimeambia wewe ulikuwa unasema sisi tunataka kuuzia chama Ruto, wewe pia unataka kuuzia Uhuru Kenyatta. Sasa ni brokers mbili ndio wako na mkutano hapa. Propaganda wanaeneza. Pena propaganda. Wanasema ati mass exodus from ODM. Who's leaving ODM? Kama mtu anataka kutafuta kiti yake na anajua hawezi kupata kwa ODM, aende atafute kwa chama kingine. Hiyo ni exodus. We are not going to allow you to take our people to a path that is not going to benefit them. Jiadeko witongimagi kama mokang'weno yudo hinyruok e masira mar apaya manotimore gwenge mag Kedo. Apaya makerecho kochomo Nakuru kinyi makawuono kaluwore kod obila nyamburko kido mar Probox mane riko ting'o jowuoth 7 nochomo Kedo kama ne gitumore rigiri kod trailer mane riko chomo Nakuru. Bila chich ni jariemb Probox no ne nyalo bedo ni nomer joma noting'o Probox ne gin anyuola achiel ma wachore ni ne dok pacho tok nyasi.
Raka yue ma adundo kapoko dhi yue anano ka ote odhuro James Opondo Sini ane ni maber kendo amor gi lendo mar Ramogi. I wish all Royal Media happy Christmas Day. Ano Cyrus Okinyi ka wuok Nyatike Migori. Ramogi ler sana Mosna Oluma Maxwell Ochieng Wudengesa Boda kod Lizzie Amondi nyar Judy ma Elio Koth Jakoyaro Chodororo Center. Ramogi TV ler ahinya kendo waneno migago mano Sara Singa nyakwar Odongo marwang neno West Konya Mkago wacho ni osedonjo kendo neno Ramogi TV wacho ni sudne mos mag hawi maber mar sikuku ne babane erokamano Christmas ber kodwa St. Lawrence Dolly School. As we continue with our Kampori nitiere jok mantiere Kampori Daddy Cool ka wuok Ogongo sikuku mara ni maber sana an gi kwayo ni Ramogi ok de kodwa maber koni Ramogi chana paro ni network lala bro chwalo mae Alego Nyimba ka Migori wacho no Ramogi TV live achiel kachiel ka en Kampori matimore St. Lawrence mana paro ni ko tudregi weche mag lemo wacho ni entiere Uriri constituency nyakoro mga joang kikidhi mabor nikech podo wan gi weche modhuro medoro na oteni magi kinyisani to Christmas ni ang'o mosenegni chapat betedre to mandas mochama to we to gweno mohadha uhadhe kanye kikidhi mabor. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From Hummingbird Tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet kai kinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Christmas ochopo janeno mara adwoko ni erokamano kuom bedo kodwa higni 4 isetayo maber kabisa omiyo en mara mar nyisi ni ber kod sikuku mar Christmas maber kabisa.
Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Machigni kendo nya kwaramogi. Sechegi ma oganda mathoth tiyo gi lony mag mbui e tayo chenro mopogore to chutho mag siasa. Rowere ojiw mondo mi otangi weche ma samoro giketo e mbui makideka kelo negi midhiero e kinde mabiro. Magi ne oyangi e romo manokelo kanyakla jotelo ka achiel kod jokanyo e riwruok midendo ni Onagi Nation Mariakani. Nyasi mane gibago mar loro higa e boma ma Mariakani. Jafambo marwa e kaunti ma Mombasa, Georgia oko Nikilen mathoth. En nyasi mar loro higa mane obagi kod riwruok mar Onagi Nation mantiere Mariakani, nyasi mane okelo kanyakla ogendni mopogore moting'o jende, jodongo kaachiel kod jotelo mawuok e kaunti ma Kilifi. Kae ne gichiemo kanyakla kendo nyiso mor margi kaluwore gi okang' ma gikone gisegoyo mar temo biro kanyakla kaka oganda kendo loso gi duol achiel. Kotel negi kod jakomgi Frederick Oluoch ne gikoni dwaro koro nitiere mar wuok oko kendo neno ne giyudo lemo mopogore e weche mag telo kaachiel kod ohala. Ber mar biro kanyakla opuotho kod jaka joka ng'ato nikech kwa mako lwetwa wawegi to tich yot to kwawere kaka oganda to tich ok yot. Ne wan waduoko ne Nyasaye erokamano kendo temo ji oganda mar Joluo mane area makae ni waendelea mana gi umoja nikech umoja e nguvu. Mai kama wadake, mai kama watime gimoro amora, investment magwa ni kagi, resources magwa duto ni ka. To waseneno ka ok wasebedo ka jowa ma wan go kagi kata jotelo mwayiero tiyo kodwa maber. To ka wachako higa manyien, amedo kwayo mana jowa ni wameduru mana riwore nikech riwruokwa e teko. Kata kamano, rowere ne ojiw mondo mi oti gi lony mag mbui e tayo chenro makidek kelo negi dongruok ma ok thuo oganda kata kelo sigu. If you don't plan, if you don't sit down and plan, you're automatically planning to fail and you will fail. Wati gi mbui e yo maber wa nikech mbui no ema samoro employers wang'iyo ka dwan mondo ndiketi. Koro mondo mi wayud tich kamoro ka employer yudo to iyudo kindiko gik makelo manigi quality, gik mapuonjo jopiny, gik ma respect iyudo ka tich yudore e yo mayot. Ne bende oparnegi ni weche kata pichni ma samoro gidire mbui ema kidek thirogi kata kelo negi dongruok. The internet never forget. Nitie chieng' moro ma ng'at maniyanyo cha ema koro idok ire ni mondo konyi. Nitiere chieng' ma ng'at maniyanyo e mbui cha ema koro nie position mar ofis monego konyi. Samoro ne en mana kijana wadu, ok ochuno ni jodonge miyanyo. Social media kwa tiyogo, watiyo yo makare, watiyo mar biro gi paro, mayedongo pinywa, mayedongo Kenyawa. Koro kwa correct jotelo, to ningo bedi wa follow gi to wa correct gi yo moro maber mowinjore. Isechego gogo ne osiemo wang'i mondo mi gitangi moko kuom jogo makidek wuok oko mar tiyo kodgi, to chutho e kinde ni ma josiasa osechako timo ikruok ne chenro mag yiero mabiro higa 2027. Wan kaka wan youth tiyo kodwa marach gi jodongo, ok en miriambo. Sani kaka mheshimiwa mane ni kae owacho ni en obiro mana gi jodongo, to jodongo kosedhi kocha to kawo mana mit bilia to ka giduogo to giwacho ni agikono mheshimiwa ni an gi joduong'. To mano gisetiyo kodwa emomiyo kata gini kijende ok kura. Gimoda hizo kijende masani wan ndalo wakoro dhi karumo. Koro dani mondo ging'e yo mwanyiso gi ni ka gipogore to mano onge gimoro amora ma ginyalo timo. Magi ne giwacho ka bende gikwayo ne ganda duto hawi maber mar Christmas to kod higa manyien. Kimenifurahisha ni kuwa muungano huu it is not political, ni muungano wa kuweka jamii pamoja ili kuweza kusaidiana. Joluo man ka anyiso gini wabed gi Christmas maber, a prosperous new year, waketuru Nyasaye mbele nikech ka onge Nyasaye onge gimoro amora manyalo timo kaka wan oganda. Joma dhi dala, joma dong' ka, wish you a happy Merry Christmas. George Aoko, Ramogi TV. Aoko nyise nyidende ma wuok Kindu Bay mane in go kanyo go ni iga iloko Omega 1 biro gidog dala gidhige mielie matin ka wadhi nyime ni buya mar Ford ma okwako moko kuom dhowedhe
E kaunti ma Homa Bay osebedo ka rocho chenro mag lupo kendo weyo jolupo gi lal. Kata kamano biro mar buyano e nam Lolwe en hawi maduong' ne oganda moko ma sani gole e nyapuz ma itiyogo e mako rech mbuta kendo kelo negi yuto maduong'. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ne otimo limbe achiel kuom dho wedhe ma Ford ogowe kendo yudo thuolo mar loso gi jo ohand nyapuz kod jogo magole buya mar Ford no. Kaunti ma Homa Bay ni kod wedhe 143 ma chenro mag lupo osebedo ka dhi e nyime kendo sekta mar lupo en sekta maduong' mondiko oganda mathoth mayudo konyruok margi alwora mar nam Lolwe. Kinde ka kinde ng'ikruok e chenro mag lupo thoro bede moko kuom dho wedhe manitie kaunti ma Homa Bay kaluwore gi medruok mar buya mar Ford kata nyuongi makwako dho wedhe makamago kendo rocho chenro mag lupo. Kata odoko ni jolupo ma Ford okwako dho wedhe magitie to ywak to nitie jogo ma Ford okelo negi yuto maduong' kendo gombo margi en mondo Ford omedre nam Lolwe. Dhowath mangigwe Kachudi bura mar Angwe en achiel kuom dho wedhe mabuya mar Ford okwako. E dhowadhni mine kod rowere opong'o ma ng'ama ok ong'eyo gima dhi e nyime to nyalo paro ni gibeto bungu ma idwa pur to kata kamano Ford ni koro chalo burgi mar mula ma gigole nyapus kata dek ma itiyogo e nego rech mag mbuta. Milka Adhiambo en achiel kuom mine mateng'o nyapus ei Ford ka oko ni buya mar Ford nokelo negi yuto maduong' en mondo medre nam Lolwe. Katedo ka tayudo ka Ford go ka to ywaye. Kana donje Ford ni tapuonjora ywaye kaka mun wetena. Ka biro aywaye kama ta sani nyithindo dhi e skul. Aywangie buge tachulo fine nyithindo. An gima nene Ford ni okonyowa kaka wan jomorem malwetwa tin. Koro sama okonyowa ni to wabedo gi mor. Wan Ford ni ok wadwa no dhi ahinya. Ei buya mar Ford ni mamine gitie ngima gi nitie andaki maduong' kalure kod le mag pi machalo repe nyanka achiel kod thuonde mag pi mabende bute bwo Ford. Kamiel kawacho ni kata doko ni buya mar Ford oting'o le maricho to ngima gi nitie lwet Nyasaye nikech mane burgi mar mula magi yute. Ini pek to wan ge ipika nikech sami donje ng'ama miyo inyaromo gi raw nyaromo gi nyang inyaromo gi thuol wanego gi eiye ka wabeda beda Nyasaye marito wa wabeda beda jochir. Koro kantie kony minya konywa go to konywa godo lakini gini to konyowa. Gini ondiko ji mang'eny ondiko mthindo manyowe skul manotieko mine ma tich notam wan ge iye ka. Buya mar Ford no thorogo kendo wuok e dho wedhe mopogore kendo mine gi wacho ni giluwo ndach Ford e dho wedhe ma yamo terogie nikech nyapus magigole ka giuso ne johala materogie dho wedhe mopogore kamitiyo kodgi e nego rech mar mbuta. Ango ne biro jo Nyakach ema ne tiye nokwang'i anwa loko mano anda lot nyanya tung kamano. Koro kane waneno ka ji kabiro to gido pesa gi agodo to nowacho ni okay gine nigi pesa ema nomiyo wadonje ei. Mine giriye pie seche buoro odiochieng' ka odiochieng' ka moko bende monde chakre sa 11 kogwen ka gidhi teng'o Ford mar gole nyapus. Evelyn Akoth wacho ni noweyo wande mar uso alot kendo donje tij nyapus mak mana ne oywago midhiero mag kale kamoting'o tuoche mopogore machalo tuoche makudo ich to yware ma okoni osenyo jogi mathoth. To wabire mana ninge sida kaka wanyalo timo unge lakini tuo to en godo makwanyalo doyo monyalo dogo yath mwanyalo konyore godo to wanyalo bedo maber. Yedhe mag malaria to gi en gi tuo mar ywaich. Thoth ne joma nochako tiye chon mane mondo sa 11 kogwen madonjo to wuok modeko. Thoth gi osetho. Ke tuo no ywayegi kasto loro badgi to gihinyore. Koro kony to konyowa. Gisani watemo ni wabiro modeko ka chieng' osegopi. To nitie joma mondo ka chieng' pok ogopi. Jomoko biro sa 10 otieno gitiyo gi tayo e wigi. Bende moko kuom rowere matimo tijno wacho ni giketo ngimagi andaki e nam Lolwe mar teng'o Ford ka gigole nyapus nikech nok mar tije. Sekta wani aneno ka gini hinyowa konchiel be ene gi ber. Koro ber mokelonwa ni sama tich olal kamae onge tije wayudo kama wabiro wajote to ka tich nitie wadhi koro ber rach ma en godo ni jowa moko be nitie machiemo ogeng'o negi kaka jolupo man gi yiedhi. Koro an gima kwa sirikal omanye tich kaka onya golo gini
mondo gino wuoga so oyawnwa tije wati asara oywaye for almost a year koro nikech tich koro tije ne onge kono chuna mondo mi abi mane Ford aywa nyapus ma igolo wedhe mopogore e kaunti ni johala tero nyaka e piny libamba ma Uganda, piny Tanzania, kaunti ma Busia kaachiel kod wedhe mopogore ma bende oluoro nam Lolwe kamitie kodgi mar nego rech mar mbuta ka johala ware kuom jogo magole Ford e nengo manie kind $2 nyaka $5 kuom nyapus achiel. Nyapus luwore gi seasons. Ka mbuta tho bech nyapus idho malo kaka sani nyapus $3. Koro wan wakawe achiel $3, wan wakawe gi $3 wadwa uso $3 gi Simon. Walamo mana Nyasaye ni yes gik moko to ng'enye pi kanyo. Orit mo mana jo ywecho wago. Ford bende oketi kik dhi. Oket mana yamo ma okwayo matin to duoge beach. Kata odoko ni joanda nyapus to mor kendo tira lam mar gino mondo medre nam Lolwe to jolupo to ywago reyo ni Ford otamogi tiyo e nam. Jakom dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Oremo wacho ni dho wedhe moingo 37 e kaunti ma Homa Bay Ford okwako kendo chenro mag lupo ok dhi e nyime. Kinde ma okwako nam kaka sani okwako nam tiyudo ka ochungo tijewa kendo wabedo gi lal mathoth mokalo. Oringo koywayo tonde mano chik kanyo kod olombe duto ma samoro nigi garama mamalo kabisa. Bende nyade mang'eny yudo ka oloro ne jolupe iye mamoko kok oyudo yo mireso godo to moko wito kata ngimagi ka yore mag wuoth mag nam ma bende ma timo transport mekwa mag rech mwasenegi beaches bende koro ok nyal wuok nikech water hyacinth ogeng'o nam mamani bende duoko nengo mag rech chien ka yore mag transport odinore. Jalony e weche tuoche ma ojwang' kod mago moklandre mapiyo Molio Char wacho ni jogo makawo seche bura e pi ngimagi nitie andaki mar gamo tuoche machalo tuoche mag bilharzia ka ojiwo mine ma sani koro teng'o nyapus e Ford mondo bed ka timo limbe kinde ka kinde ute mag thieth mondo migi yedhe manyalo geng'o tuoche ma kamago. Most of the time nitie tuoche moko waluongo ga neglected tropical diseases. Koro neglected tropical diseases mantie e pi chalo gimoro waluongo ni schistosomiasis ma en bilharzia, nitie moro iluongo ni elephantiasis. Koro gima nyalo kwayo ne jowa not only in Homa Bay but all over Kenya, especially in areas where we have lake water bodies, and manani seek early medical treatment. Kineno kamano, seek early medical treatment. Wayudo ga ni jogi ok biga hospital chon. Gibiro ga ka gisebedo gi complications mang'eny. Kinde ka kinde gimane kod ber mare rach mare nyaka bedie. Jolupo e dho wedhe mopogore kaunti ma Homa Bay kande osebedo ka golo ywak margi ni buya mar Ford kata nyuongi tamo gi lupo e dho wedhe mopogore kaunti niendi ma Homa Bay. Kata doko ni jolupo to ywak ni Ford niendi tamo gi chenro mag lupo to ganda mathoth mokalo sani mor kendo go mano tenga nikech giwacho ni biro mar Ford nam Lolwe miyo gi yuto mokalo. Kata doko ni gin kod midhiero mopogore giwacho ni en ohala ma ginyalo weyo kaluwore kod yuto mapek ma giyude. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Alia Beach kowuok e kaunti ma Homa Bay. Tij nyapusno amba ywaye tije betek nikech kise ywaye to nyaka ikete pi nikech kotho to ok inyal use. Koro en tich matek ahinya. Sechego be jonam ywak ni ok ginyal dhi e nam nikech koro Chandra kata Ford opong'o nam. Nyakoro mogo jwang' kanye machopogo giko mag weche manyien e chenro ni mar migago. Aneno kacha asome ote adek moko. Frank machunne kowuok e kaunti Mombasa wacho ni James Opondo Merry Christmas akwayo hayo mar Christmas ne ji kaka jatend migao James Opio Wandai. Willis Odembe ukoni japicha Merry Christmas kendo kaka pile wakete mana migago. Engineer Fred Obura mawuok Mikindani wacho ni oche Christmas ber kendo hayo maber akwayo ne jo Rongo Kasere Center te mondo gibed gi hayo maber e kindeni mag Christmas. E kindeni nyakora mga jwang' amba kwayo hayo maber mondo obed kodu kamoro moro ma untiere e kindeni mag nyasi mag sikuku nikech kinde ka kinde wacho ni Nyasaye kotelo ni ma ichopo December ilemo ni mondo cham Christmas lok chapat rech bende gi ring'o mobula bula kachopo higa manyien tarik 31 mambe adhi ale nyuol mara
ki ivuka mwaka nyaka higa mara 2026 poche ke pa kemwa bro kone jate ngatwa ma osebedo karito wakinde duto mano wuod jawar koyo ni hawi maber e kinde ni higa manyien bende wageno ni bro dhi kodwa yo makare kata doko ni higa ni osedhi gi onagi marach to kowito ogai marwa Raila Amolo Odinga koyo ni mondo ibed kod odiochieng' makare sachiel gi sade kod duogi weche manyien ma choko e kor gwengewa duto. Inga en James Opondo jo yo makatwenga Kisumu ka julu pochi paka moro moro untiere. Merry Christmas.